to nitero buru. Buru nitie ting' nyadiriyo. Nitie buru machwe matero gi mine matekre gi tekre ng'eny. To nitie buru ma mine matero. Mine tero buch mine kendo giringo machiegni ka go boke to gigo bul machiegni ok dhi mabor. To mar ng'ama dichuo ka koro Raila Odinga ni nyobe odiochieng' manyoro cha, I mean some years back, da uneno ka dhiang' dowuok e piny Sakwa gi piny Alego gi Imbo gi Ugenya, dhiang' motimo nam. Gino ne waneno e piny Kenwa ka. Anomera noto higa 47 kapod watindo. Ne neno dhiang' moa e piny Kenwa ka. Dhiang' itero buru kumiluongo ni Boya, kuche mane bor mokadho. Ibuko dhok, buombwe gi kuodi machuo ringo, kendo en gima lich koter buru. Omiyo gima nadwa wenu kanyo, nakwayo jothurwa kata mana the so-called Christians mondo we kik neg timbewa machon. Achiel kuom gitero buru, achiel kuom gitero dhako. Yuori mitero, ok gitero yuor ng'ato kumoa kumoka moro. Yuori mitero tiloso go kowadu. Nyithindo minyuolo kagi inyuolo nyithiu. Ka wang' ng'ato wa kamoro nono, jalang'o biro tere piny Luka. Ok obiro kelo timbe lang'o, timbe kuo, timbe juok makocha. Omiyo gini timore maka cultural. Gik mane timore chon ka koro Raila onindo ni. Dala Raila mach ok lielie. Neighboring homes ema chiemo ae mibiro chamo ka. To tinde dhok idwa yang'o katuri. Omiyo an ayie go Raila has done something very good to bury him within 72 hours. I congratulate him for that. Even me, I'm going to tell my people, make a thought. Okune keta ako ndalo mang'eny na ji nena godo. Busa mangi mendo ginena, gibagi dwa miaka puda ngima ogimiya. Kata ng'adwa yango na dhero yang acham, munda gonero kamano. Kata ng'awa era madwa ng'iew na suit ok ng'iew na. Arwaka wuoth go jo nena go pe ni ker tinde nyien, oduogo manyien. Ok winjo wachno. Omera wenyiero kanyo. Wenyiero drogohi. There are some laws. There are some laws. Or customary laws of